Machalo kama to sani ateri Jo Juma e kaunti ma Migori mondo mi wane chal mar wach kamentie. Erokamano Cleophas awinji makare kuwuok e kaunti ma Migori. Ng'eyo ni e kinde ma jumbe ariyo mokalo kaunti ma Migori kata nyingo osebed ka iluongo kamoro amora to ahinya ka otende kod ywaruok go mag siasa. Inya paro tarik 3 dwe mar 5 mar higa ne nitie siasa manowuok e kinde ik mar achiel kuom jotijego mag piny owacho ma kaunti ma Migori e gwego ma Uriri. En gino mosekelo paro mopogore opogore. Jotelo mopogore opogore osewuok oko mar golo pachgi ka otende kod watne obiro e siasa momondo. Kabede kata nyoro jatend obila osebendo golo duonde ka otende kod koko machal kod mae. Ka penjo maduong' en ni ang'o madhi nyime koko mar siasa ni ang'o makeli. Okinyi ma kawuono wantie kod jobuno machon ma Migori John Pesa ma bende osebedo siasa kuom higni mathoth. Ka bende okinyi ma kawuono chopo mar golo duonde ka otende kod tulo mag siasa bose ne kaunti ma Migori. Ka penjo duonde wapenje to ang'o makelo tulo gi, to en yo mane minyalo ket makare mar geng'o tulo mag siasa ma bende oseneno ahinya kuonde go mag lit ma ege ni josiasa dhi mondo koro ku kod ji to magi bende koro koko wuok kendo ganda koro hinyore. Adwa ni mondo koro wakaw achiel kachiel mondo wuok kod jaod mar machoni mar ng'iyo ne to pache en mane, ang'o makelo koko, to ang'o minyalo tim mondo kaunti ma Migori obed kod kwe. Kachako kodi kokikawo kor ng'ata kuom josiasa gi, ang'o makelo tulo nyaka sama wuoyni e kaunti ma Migori nikech nyikwaye yiero higa achiel kod nus mokalo. Erokamano, aparo ni ne jo Migori duto mawinja to gi jo Kenya asebedo e siasa for quite some time. Aparo ni ung'e ni 2022 nachung' e governor ma Migori kendo jo Migori nutimo gima ne utimono. To gima notimore bang'e to kadwa wuoye ka. Ang'eyo ni gima timore sani ni jomoko nitie madwaro mondo gi convince jok ma gibiro rado kura kuomgi ni gin jok ma strong, gigagogegi. Gidwa ni mondo ng'egi ni komigi positions moko mopogore gi magin go sani, samoro ginyalo nyalo. Ma en achiel kuom gima kelo siasa mar koko gi ywaruok e liete ma wantie. Ta adwa wacho ni wasebedo gi jotelo ma bende yiero gi jok ma yierogi. To jotelo mwasebedo go chakre higa mar Onyanga Yudo no obedo mbunge mar area ni South Nyanza mangima. Kae to wene Lawrence Oguda. Bang'e ne wabedo gi John Henry Okwanyo. Wasebedo gi people like Odhiambo Mamba. Wasebedo go Cholo Goro. Owigo Langi no osebedo bunge. To jogi ne ok dwar siasa. Sama gidwaro siasa ne gisero ji. Ne ok gigagogegi. Kane gidhi kun maliete nitie, ne ging'eyo ni wan kaka oganda bende ok ni jo Luo kende, dhanda ma ja Afrika kama liel nitie en kama kidhiye timiyo luor ng'ama otho. Mar ariyo, ikweyo chuny jok moyudo lit. Ma koro ok timre. Ka wadhi e liete to wadwaro ni mondo wakel koko, wadwaro ni mondo wach makosa ma wedewa mwalarogo gik moko kata mabe tiyo kun mopogore opogore nigo. Ok adagi ni mondo ng'ato kik point out makosa mar ng'ato. Makosa kineno kuom wadu, nitie yore minyalo wachogo makosa go majiyie. Achiel kuomgi inyalo luonge for dialogue. Uwoyo kode tisiemo ni mistakes. Mar ariyo, ka in ng'ama noyiere bunge mamalo kata National County Assembly, inyalo tero gino ti iginene i-raise question e bunge ma intie no, obed national, obed assembly ka, tiwacho gimineno karach mondo jowadu okonyi gi paro. Tibiro los investigation ma ng'atno ibiro penji ma en bende obiro dwoko gimong'eyo. Ka koro tekni to kiteri e court kama koro nitie judges manyalo yalu manyisi ni kare to ken kare. Tang'o momiyo dang' ilok ni kar liel. Emidwaro ni mondo idhi go e koko kinyiso makosa mar wadu. Usetimo machal nade mopogore gi jok mokwongo kaka notimore. Adier kaka winjo ko wach sani ni sani Migori iwache Kenya mangima kaka od koko. To an kaka John Pesa, jok ma daher mondo a lead Migori kaka ne omiya thuolo, to ok daher na lead gi e yo mar koko. Daher mondo a lead jo Migori e yo mar mbola, mar kisera, mar wuoyo gi ji. Penjo maduong' mipenjo katieko kakora wei thuolo en ni koko gisebedo katimore tiwacho ne jotendari koko osebedo katimo nonro. Kan wang'iyo Kisii iywak ne pok otim nonro. Migori kae nyaka nyoro
joma samoro iseyo wach tulogi onge moseluong ka obila mondo ondik dhoggi. Chalo gima jotend arita kwe bende ok osekawo okang' makare kata nonro mar timo kendo kawo okang' mowinjore. Mano to kaka iwache no, aparo ni gimbe gibiro winjo joge giwinjo redio, gineno wa live ka. Wadwaro ni ka ng'ato okelo koke liel e public place, security okaw cost mare, giwuo kodgi mondo gikwergi kata ka nitie ng'ama nyalo bedo charged mar kelo koko kamoro amora. Mano en chik ma sirkal nyaka tim. Ma kapok gitimo nyaka sani to wadwa konogi ni mano to nyaka gitim. Erokamano kuom paro kama. Okay. Adwa medo gimoro ni joluo. Kaka wacho ni mokwongo na nasi chung Migori kama yudo bunge. Migori no miya bunge maber. Kena yomo maber. Nyocha chaka manyo governor 2022. Ma result mare mano owachi to gi kaka ne jo Migori otime to kadwa compare. Kama wuoyene. Mar piny ong'e. To asewinjo ka ling'na ka oka join one wagon mar joma go kokono. Jomoko wuoyo kendo kuodho wach ni to John pesani bino support governor matiyo. Far from the truth. Yawa kura mana go na chadanga to keta na support ng'ato. Jopinye mabiro nyisa chieng' mane waiko asebede liete ariyo ndalo mabang' yiero na wacho ni sama koro watiyo ni nitie ng'ama no kuong yawa koso ko en adieri no kuong ng'ato kaka no kuong wawe donje ki ng'ama sensible ka ng'ato no se kuong koro en jatelo mane gima pod awacho to na wacho ni ko gik 2026 igni ariyo kende mudo tabro duogo kuom jopiny tapenjo jopiny unene kotiyore nade to kotiyore maber to kabedo manyarongi kan gi oda kamano to karach to makosa ok mara en mar ng'ama ne tiyo no. Erokamano kuom paro maler kamano kinyalo winjo mano jobudo machon ma Migori John Pesa ka bende winjo kowuoye weche ma koko ma Migori ka kwayo mare en ni ma ok sama koko onego bedie jotelo moyiero ne obed ng'ato ka ng'ato koro tiyo e keyo mare kendo rit kinde ma bende ibiro tim yiero mar higa mar 2017 bende koro ginyalo dok ir jopiny mondo koro gikwo ombulu to ma ok sa ma onego wabed kod koko e kuondego mag liete kata kuondego mag romo moro amora e kaunti ma Migori. Jojuma agoni erokamano ahinya en geno mar ni jo Migori owinjo wach mantiere mano kawuok kuom jasiasa mabende ochung' kala roko mar gavana kinde mokalo John Dache Pesa. Agoni erokamano.